koda. Kawadhi nyime, en ni jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi norwako ayanga pacho e kar dak Masidinde e Ugunja, Siaya County, mano Siaya County odiochieng' manyoro. Wandayi manyocha ne en jaod bura ma Ugunja kendo jatend kweth manok od bura malo ne en achiel kuom jokanyo mag ODM. Ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogwelo e lemo mag jotend migepe ma pacho ka. Millicent Adhiambo bende koro miwa ler mathoth. Eskun Primar Masidinde, mayudore Ugunja, e Siaya County, picha mago jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua, jatend jotend migepe Musalia Mudavadi, kaachiel kod jotelo mamoko kamolo mos e nyasi mar rwako pacho Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. Nyasi mar rwako Wandayi ne okwongo kawo kore kod lamo mar gwedho jatelono kod minode kaka yorno mar keto tende e lwet ruoth mondo telne e tije mar biro chwalo dongruok ne jo Kenya. Wandayi mane oloso bang' yudo gweth to kalam mane otelie kod jotich ruoth mopogore ne osingone jatend piny Kenya mar biro neno ni ochwalo tije mowinjore otim e migawo no kaka dwarore. Mimi Mheshimiwa Rais, ile kazi mlipatia ya kuunganisha stima nitafanya sawa sawa. Na nitafanya nikianzia hapa Lego Usonga. E kinde no, jatend piny ne oyango mor mare bedo kod Wandayi kaka achiel kuom jotend migepe mage kolero ni en kod yie ni Wandayi biro tiyo ne jopiny maber. Wach mane osir kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaachiel kod jotend migepe Musalia Mudavadi. My friend Opiyo Wandayi, I have every confidence that you have what it takes to lead the Ministry of Energy and Petroleum and to serve the people of Kenya with commitment, dedication, and excellence, as I am aware and I know your capacity to do it. Nimefika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho. Na nimwambie huyu Wandayi nitamshika mkono. Tusaidie rais pamoja. Mnataka nimshike mkono? Tutashikana pamoja, tumsaidie rais pamoja, ndio Kenya yetu iweze kuenda mbele. Tunasema heko na pongezi kwake, kwa wale walimchagua na pia kwa kanisa kwa sababu mumemkabidhi kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Jotelo mamoko kane otelnegi kod gavana ma Siaya James Orengo ne opoyo gwelo Wandayi ka gikoni en jal mariek. Giyango ni gibiro siro Wandayi lwedo kendo tiyo kode kanyakla e konyo jatend piny Kenya kelo lokruok e yor dongruok e ngima oganda jo Kenya. We are truly grateful. Anga ye da ye. Kendo Kenya go ye to ye. To nagi be go ye to ye. Mheshimiwa Wandayi, tumekupeana kama chama cha ODM na tumekupeana sasa uwe kiongozi wa kitaifa. Usituaibishe hata kidogo. Nataka niwaulize wale ambao wamechukuliwa na Mheshimiwa Rais, mfanye kazi mpaka chama chetu cha ODM kiheshimike hii Kenya. James Opiyo Wandayi is my mentor politically. Before I joined politics, he was the one who lifted my hands and showed me around. And therefore, I'm very proud of him. Magi biro tok dwe achiel kod juma bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo moko kuom jokanyo mag ODM e lemo mag jotend migepe. Okang' mane omiyo oganda geno ayeto ma Nyanza ni koro weche mag chwalo dongruok ne jopiny pacho ka ibiro tim maonge kit mibadhi moro amora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sidindi, Siaya County.